Yes. Nuchalo ka gima ne ugoyo James Orengo, gavana ma Siaya. Mathoth nitiere adhi e kaunti ma Kisumu mondo alos kod wakili Ambrose Weda. Ote moro odonjo kar ka madani mondo mi ikona ne achiel kachiel kaeto bang'e nang' adhi e kaunti ma Migori bende kama wantiere. Wakili, ote modonjo kar ka wacho ni joluo oyudo mana lemo madebed ni tin e sirkal to igogo koko mathoth ahinya. Mano kama gintiere kar ka. Adani mana mondo mi asomnigi kendo nikech twak osebedo ka mabor ka dipo ni pare kendo inya winje. Owacho kama ni en ang'o matimore kar ka. Owacho ni mano ote mar Shemotho. Owacho ni joluo obed mos. Kabila mathoth nikod ji mabuora e sirkal to giling' thi. En ang'o ma en ang'o marach gi joluo? Let us use the government sama koro wan e iye ni. Mae diwachi ang'o? En koko koso en mana mor mantie? To onya kelonwa ber koso ok wanya yudo ber? Erokamano Cleophas, en koko manyiso joma ok ong'eyo gima sirikal en. Wamiyi example mokwongo, ageno ni isega dhi e liel kamoro miyudo ka ji chiemo e kata. Ting' kaw sandi tidhi titokoni, tisudo titokoni, titokoni. Te kata ka, kichopo kama ochielie gweno maber, tiyudo ka yuori momako jiko toko, obiro yiero ni kuonde mayom. En gweno to oyiero ni kuonde mayom. Oyiero ariyo, adek. Ng'ama chielo mane owuothogo, iyudo koketo ne tielo gi ng'udi. In ema ikone ni ma wuod waya. Sirikal be en mana kata, rights ma wakili wacho ka ni mana kanyo. But there are decisions mitimo ka inie sirikal. Wakili loso nikech ok ong'eyo gima sirikal. Wamiye example kaka japur, an achiel kuom jopur madongo mogik e Kenya ka. Sama waromo gi seb gi president, to wakoni jatelo wadwaro kony, gima chandowa en fertilizer, gima chandowa en wadwaro tingni manyien ma ok cham mafuta mang'eny. Koro unyalo konyowa nade? To ikone sama itimo budget process to wadwaro ni VAT gi import duty ogol on new tractors kik bedi. Subsidized fertilizer be waneno ni nyalo konyowa this way. Mago gin decisions mabedo made ka ubet kanyo. Katiba nitie to ubet nikech ma ipango. Wakili cha wachonwa ni wakili nigi teko malo judge. To an kaka senior lawyer awacho ni judge nigi teko molo wakili. Wakili go aga dhogi to ka gitieko to judge ema ng'ado. Koro wan bende wanyalo wacho katiba, katiba, katiba. To kochopo to executive, obed president, obed cabinet, obed governor, obed CECs, gin ema ging'ado. Koro kaka mwalimu owacho ni nitie kaka sirikal onego bedi kendo nitie kaka itime. Nitie gik ma ka inie jikon eka decide ni mage to dhi ne oche, to mage to dhi ne mere, to mage to dhi ne joma go koko oko cha. Nyaka nyo Mheshimiwa Raila Odinga wach ni yawa jodalawa wadwa ni sirikal ni be walosgo. Koko gi tho miwinjo ma ji mieliego, ma ji wacho ni ji mieliego, orumo. To sa asaya ma ne nitie violence to Kisumu piny Luo mogeng' ma onge biashara madhi mbele, onge gima timore. King'iyo magi iyudo ka kane Kenya oyudo loch, ne oganda Luo ne ni mbele, ne oganda Kikuyu, oganda Luo ne ni mbele kabisa. Kidwaro professor tiyudo mana e piny Luo. Lawyer mokwongo kar Grace Kodhek ne wuok mana e piny Luo. Somo midewo ne wuok e piny Luo. Sama koro waloso ni wan tinde ngaji, ngaji ogowa, Mokuyu nobiro mokalowa, Makalenjin okalowa, Masai kalowa. To king'iyo factor en gisekawo kawi dhiang' to wan wasega mako kayiw dhiang'. Ma momiyo ineno ka sa asaya migo ombulu kata sa asaya midwa nolok katiba mondo ogo ombulu obed maber to oganda Luo wuok te mondo ogo ombulu gibe gibed e wi dhiang'. Wi dhiang' ni ilare e Kenya ka tilare nyaka Amerika tilare nyaka Britain. Ilare ma sama ilaro the presidency or premiership of a country to joma ong'eye wuok te kendo lare motegno gi mwandu gi tokogi. Joma kia gi mayalo e tok pap kaka koro wakili Charles, wakili Charles yalo bath Kenya kocha. Lakini kodonjo nochako yalo Kisumu to odhi yalo Nairobi to ubiro ng'eyo Pogruok wakili mayalo ne sirikal gi wakili mok yal ne sirikal. Nyi neno ka IEBC kende, wakinde manoyalo ne IEBC. Legal fees margi en chiegni bilion 3 legal fees. Nyi neno ka Professor Jienda, ok Professor Jienda, kata Professor Jienda, yando lando, noyalo ne Kenya Land Commission. Kote manyo declare ni milion 8 mare. Wakili Donald Kiprorir, Korir, noyalo ne Nairobi City Council. Maler legitimate, magidhi e court, ma court owacho ni 1.3 billion mano legal fees monego bed ni chule. Lakini kiyale e tok pap kuma osiepa no yale, tiwe ni wan wabede to kaka wago sirikal tesre, kiyudo thuolo moro matin na Ramogi tipako. Kata mheshimiwa brother wa maduong' Orengo ne ni Nairobi, en mana ni koro hera mar Raila omiyo tinde en e kor gweng'. Koro okayo lwedo mosebedo ka taye. Gima nyaka wang'e en ni sirikandni king'iyo Grand Coalition Government to progress manobedi kano par sirikal Raila ne Prime Minister to Kibaki President, mano kende king'iyo tipenjo to kara e sirikal ka ang'o manitie. King'iyo mano ting'eyo. King'iyo the fact ni sama ne NDP odonjo gi Moi, the progress made. Omiyo osiepa Charles, gima bende anyalo wacho ni gini ne wantie nyaka diere Jaramogi. Wan e achiel kuom jomodhi nyaka Nyati House morwak kuro nikech standing firm to President Moi mondo gik moko olok. Kik iwe ni sani ka koro wapuonjo ni wasego lweny mwachopo ka koro wadwa donjo e step mikawo e sirikal. Wadwa ni wapangre uru ma ka Mheshimiwa Samoei Arap Ruto wuok to 2032 gini wakawo. Oganda Luo, Jaluo bet president wa ochamo muma. Un koro kuwacho ni wan waket sirikal tesre ji mondo wadid ndara mondo ji ogore, waweuru. Sani onego bed ni inyiso Mbadi giri tinyiso Kajwang' giri to gilobi parliament, gilobi senate, gilobi National Assembly ni wapango mage mage ma to wadwaro ni budget ni kobiro to kalo. Akoni ni ndara madhi nyaka gas noketi e budget nikech aloso gi president. Ne ok en budget ma ni MPs. Ndara mawuok Kombewa kochiko Maseno to kendo kalo Wang'arot kochiko Asembo, mano bende nalose gi president diere mane an close proximity gi President Uhuru. In iwuon ikia kata mane dala e mierwa ma wantie nitie iluongo ni Nyachira, dala doho Nyachira nitie ma kok ikalo ire to baba nyalo kata tuoni fees. Ok ni ok en babau, ok ni ok en constitutional right, ok ni en ang'owa, but human heart nitie gimiluongo ni discretion. Aloyo ng'eyo gimiluongo ni discretion. Mano emomiyo kwadhi e court to waloso mamit, mayom, mamor. Kidhi kanyo ni my lord, oh, it is our right, the constitution says this. Awinjo ka wakili wacho ni naloso to ka cite constitution. Sama waloso goganda jopiny ok en constitution. Wapuonjore mondo wabed wise, mondo wabed motegno, mondo waikre nikech an pacha maduong' en ni tend Kenya nyaka wakaw ma oganda wuoyi mawuok e piny Luo bende nyaka ti higa 10 ti 5 machak nuoye. Berno bang' higa 10 no ibiro neno ber by brother Charles gi joma bende pingo go. Kae to giniduognu wach ni gini ober. Erokamano wakili. Wawego koko mang'eny. Wajiw jowa madie kuro lwedo. Kamano. E lwedo ma kamano, wakili Charles.